Jong'wech pacho ka ochiko kama oting'o jaloch pinje ma ngima Bel Kirui kaachiel gi Vivian Cheruiyot gin moko kuom jong'wech mogwel piem mar mini marathon e nyisruok mar higa 2025 e boma ma Yodogawa. Kanowuoyo kinde mane timno imiyo ayanga bendera manyiso wuok margi e pacho kae. Kocha mar timno Alfred Tabut nosingo ni jong'wech ma okwanygo biro ting'o nying Kenya malo nyisruok kaka piny mantiere kod kuonde maywayo limbe. Jong'wech korka korgi olero ni gibiro timo maber e ng'wego kendo nyiso mbi ma Kenya ntiere gode piem mag ng'wech. Floyd Mukabana ma en jata tije duol mochung'ne uso kod lombo joket gi jolimbe e pinje maoko tiyo gi piem ma kamae mondo mi ous Kenya kaka piny mantiere kod mich kod kuonde mathoth mag limbe. Abeba, hiyo inaitwa bouquet. Ngoja kizungu. Good morning everybody. Showcasing Kenya is enough. We are happy as Kenyans that we are also recognized more to actually sell what we have outside our country. We are going to show them that Kenya is the best country, and it's the best country in terms of athletics and also in tourism attraction. So we are welcoming this journey. We are also proud to say that we are Kenyans and we have had good athletes. So the mini marathon represents one of the opportunities that we shall have in Kenya Week, which begin on 21st of June and concluding on 24th. On the 21st of June, we have a diaspora dinner where our objective is to engage with the diasporans in Japan with a view of making them brand ambassadors and working with the networks to be able to push both our trade, our investment, and our tourism agenda.